Jodak ma Arongo oyudo tiegruok ewi lwenje mag kit chuech e okang' mar kedo kod midhiero makamano. Tiegruok nochiw kod riwruok makedo ne ratich oganda midendo ni Jiwa Mwanadada kosir kod mano mar mond liete ma Kaluo kanyakla kod Lake Basin Development Authority. Giwacho ni lweny mag kit chuech kelo achiedh nade ngima mar nyithindo kendo miyo gidongo ka gin gi paro manyalo kelo negi songa e ngimagi ma mbele. Mama na tieng bro magi ni go kaka ne nyathi mano ni edo beach ma wantie. Wajira hapo kwa mpango waka? Nyaka wapuonj nyithindwa about gender based violence gieki. Mbaka ni ndiko kwago e udi to onge kuma nyithindwa dhi puonjre weche gieki. Moloyo kendo maduong' okoyo sirikal ni ma kinde man kende monego bed ni weche machalo kama bedo introduced e schools mondo nyithindwa mane school ong'e ni weche machalo kaka gender based violence gi gin gik manitie. Kik gibed ni gin gik mapoyo gi. Seche moko ka mbaka ni nyalo bedo ni go e skunde to nyithindwa nyalo lana achiel ariyo adek mondo wanen kaka waging'o weche mek tho mak joma mine gi rowere matindo tindo madhi mbele mang'eny. Mine kalo e matek kata chuo bende wayudo ni kale matek mana mbaka mane wagoyo momiyo wafwenyo mano kendo wang'eyo sani ni onego bed ni waritore mine kaachiel kod chuo. Ko mbaka yot nyalo miyo yot no peti kikue moloyo ot miko e koko nikech sama koko to kata ka nyathi si sikul ok onyal somo maber kochopo penj onyalo ai dala kane usedhaw koro samo somo to kikapiro e wiye to oindiko ten karo oyuak koro nyathi nyalo we no fuwo to karo riek lakini ngima ma chonyuolo dak ko ema duoke chien. Tabenda nyalo puonjo rowere mane onge niya kiseyudo nyako teming'e thurgi we romo gi nyaka tie bich ka endi tikende moking'e kata dalagi tibende kin nyako mapod tin idwa dhi katedo ding'e korgi wuoyi ming'e jonyuolne asto ibede gi ng'ati ing'e kata timbene kuchako dak nikech jok moko ng'ere manegre to ng'ato timo ni kong'e ni onge kumi ibro yude nikech nourome ndara to udhi ukendru kamano.